watine Nyasaye. Ndiposa sharti tumtumikie Mungu. Kendo tiyo ne Nyasaye ochuno. Tena kutumikia la Mungu ni lazima. Nyaka ng'ato ka ng'ato ti. Kila mmoja sharti atumikie Mungu. Ngima mwadwa dhi chamo e polo ng'ato nyaka tine. Uzima ambaye tunataka kwenda kurithi mbinguni sharti mtu aitumikie. Kendo ngima itiyone. Tena uzima inatumikiwa Gi mwandu. Na mali. Nikech ondik e Muma kamano. Imenakiliwa katika agano hilo. Koro wadwa somo Muma mondo wadhiyo. Hivyo basi tuelekea kusoma agano ili tuenende E thuolo machuok. Kwa fursa mfupi. Mondo osom go Ruodhi. Mtu asome Wafalme. Asom Ruodhi mokwongo. Mfalme wa kwanza. 17. Chake 8. Anzia 8. Idhi adhiya. Na uelekee nyaka 13. Hadi 13. Owacho. Kendo wach mar Jehova nobiro ne kowacho, wuogi idhi Zarephath e piny Zidon idag kuno. Ne asechiko chi liel man kanyo mondo opidhi. Mi noa nodhiyo Zarephath. Kendo ka nobiro e dhoranga dala, ne chi liel ne ni kanyo kodondo yien. Mi noluonge mowacho, asayi, asayi, da iomna pi matin e agwata mondo amodhi. Anoyudo odhiyo omogo, noluonge mowacho, asayi, kelna kuon matin e lweti. Nodwoko, kaka Jehova Nyasachi entie, aonge kuon, to mana sanja mar mogo e dak kod mo matin e agulu. Kendo ne adondo yien ariyo mondo adhi alose ne an gi wuoda mondo wachame kendo watho. Eka Elija nowachone ni, kik iluor, dhi itim kaka iwacho. To ilosna kuon matin mokwongo mi ikelna, koro eka ilos mari kod wuodi. Amen. Amen. Erokamano ne wachno. Asante kwa neno hilo Mwasesomo chi liel. Ambaye tumesoma kwa mjane. O ndalo machon go. Nyakati za kale Nyasaye ne wuoyo gi ji kokalo kuom jonabi. Mungu alikuwa ananena na watu kupitia kwa nabii. Koro mama ni be Nyasaye mane wuoyo kode. Huyu mama ni Mungu alikuwa ananena naye. Opogore gi ndalono. Tofauti na nyakati huu. Ndalono Nyasaye neno kuom ng'ato achiel to wuoyo gi ji. Nyakati huo Mungu alikuwa anashuka kwa mtu mmoja kisha ananena na watu. Koro nowuoyo gi ji kokalo kuom dho jonabi. Alikuwa akinena na watu kupitia kwa midomo ya nabii. To Elija ni ne janabi. Elija alikuwa nabii. Mar Nyasaye. Wake Mungu. To ka koth notamore chwe. Wakati kiangazi ilipatikana. Ma en be manowuoyo kokalo kuom wach Nyasaye. Yeye pia ndiye alinena kupitia kwa neno la Mungu. To Nyasaye manochike mondo owach kamano. Mungu aliyemwagiza aseme hivyo. Nochiko winyo moro miluongo ni agege. Aliagiza ndege ambaye inaitwa kunguni. Kunguru. Kunguru. Ni mondo agege tero nega chiemo gokinyi kendo godhiambo. Ili kunguru iwe ikimlisha asubuhi na jioni. Agege ni ting'o ring'o to ting'o kuon. Kunguru alikuwa akibeba nyama, ugali akimpelekea. To tero ne Elija e tie aora. Anampelekea ufuoni mwa mto. Koro Elija chiemo to modho e aora. Elija alikuwa akila na kunywa maji ya ule mto. Amen. Amen. Kuma agege ne gole mogo kuon gi ring'o. Penye kunguni, kunguru alikuwa akitoa chakula, ugali na huu nyama. Nyasaye mane miye. Ni Mungu ndiye alikuwa akimpa. Amen. Amen. Koro mokalo ka gidhi ng'iye to wang'eyo. Kupitia kwenda ndani hatufahamu. Amen. Amen. Mano mar Nyasaye. Hiyo ni ya Mungu. Wach mondiki Jambo ambayo imenakiliwa, ni agege ni ne ting'o kuon gi ring'o kunguru huyu alikuwa akipeleka ugali na nyama, ong'e kama Elija nitie na alikuwa anatambua penye Elija ako, otero ne gokinyi to gi godhiambo. Anampelekea asubuhi na jioni. Nikech koth otamre chwe ji tho Kwa kuwa kulikuwa na kiangazi, watu wanakufa higni 3. miaka 3. To Nyasaye ochungo wachno Mungu akalisimamisha hilo neno mondo Elija odhi kuom chi liel. Ili Eliya aende kwa mjane. Amen. Amen. Nonyalo mana pidhe gi winyoni Angeweza kumlisha kupitia kwa huyu kunguru kata gi yo machielo ama kwa njia nyingine, nikech en Nyasaye. Kwa sababu yeye ni Mungu. To ochiko Aliagiza chi liel. mjane. Amen. Amen. Mabe odong' matin to tho. Ambaye tumaini lake lilibaki kidogo afe. To Nyasaye oloko kaka notiyo. Mungu akabadili jinsi alivyokuwa akifanya kazi mondo Elija koro odhi ochiem ka chi liel. Ili Eliya aenda akale kwa mjane. Koro e kind ji ariyo gi ng'ama Nyasaye ne nigo gi wach. Kati ya wawili hawa ni nani Mungu alikuwa naye na jambo? Dok chi liel. Si ni mjane? Amen. Amen. To kapok ochopo wachne, na kabla atimize neno lake, to nitie gima Elija owachone. Kunalo jambo Eliya alimweleza. Kosechopo kanyo, Akishatimiza hapo, to kwayo mana pi mokwongo. Akaomba maji kwanza. To mama no owinjo dwond Nyasaye. Mama akasikia sauti ya Mungu. Amen. Amen. Pi onge. Hakuna maji. Nikech koth ok chwe. Sababu kuna kiangazi. Chiemo be onge. Hamna chakula. Odong' gi matin. Amesalia na kidogo. Mochamo ae to githo. Ambaye anakula kisha wanangojea kifo chao. E kaka Muma ondiko. Ndivyo imenakiliwa kwa agano. To Nyasaye wacho ne mama ni. Mungu anamweleza huyu mama. Mimi ya pi moro matin agwata mondo amodhi. Nipe maji kidogo ili ninywe. Owinjo oyie. Akasikia akakubali. Amen. Amen. Ae to chako wuoth mondo odhi oom pi. Kisha akaanza msafara ya kwenda kuleta ile maji. To wach mopondo kanyo. Jambo ambalo limefichwa hapo. Sama odhi mondo oom pi. Alipoelekea kuleta maji. To wach moro biro keto matek. Jambo lingine likakuja tena kwa ugumu. Amen. Amen. Ma da janabi be kumo nyise niya. Nabii anamwambia, Ni kik iluor. Usiogope. Amen. Amen. Ang'o momiyo kik oluor to pok owachne wach machielo? Mbona asiogope na hajaambiwa jambo lingine? Amen. Amen. Kik idwar gima tin manodong'. Manake chake kile kidogo kilichosalia kinatakikana. Koro wach mokwongo ni kik iluor. Jambo la kutangulia ni kwamba usiogope. Tima tima kaka iwachono. Fanya tu jinsi ulivyosema. To mokwongo. Jambo la kwanza. Amen. Amen. Kuong ilos na mara. Niletee yangu kwanza. Ukanye matek. Hapo ndipo gumu. Amen. Amen. Otim ni dogo. To Nyasaye dware mondi. Na Mungu analitaka kwanza. Amen. Amen. Koro mama ni be chamo mama mane riek ni. Mama huyu ni kana kwamba alikuwa na busara. Amen. Amen. Tingeni kama Nyasaye nigo be wach en mama ni mondo kik otho. Mwenye Mungu ako naye na jambo ni huyu mama ndiye asife. Amen. Amen. To yo mibiro go. Japokuwa njia ya kukuja nayo. Amen. Amen. Ema winjo tek. Ndio kuelewa ni ngumu. Yo ma Nyasaye biro go mondo kik mama ni tho. Njia ambayo Mungu anakuja nayo ili asife. Ema winjo tek. Ndio kuelewa ni ngumu. Nitende na mondi kugitende na mondi moni kelna. Nipikie kwanza ili ukaniletee. To nyis be osenyis janabi. Kisha nabii ashaelezwa. Ni sanja. Imebakia kidogo mno. Amen. Amen. Muma moro wacho ni handful of flour. Kuna agano inasema ilibakia kwa kidogo kwa kiganja tu. Amen. Amen. Muma mogo modong' e lwedo kama dipidh ji adek. Unga ambaye imebaki kwenye kiganja hivi inazalisha watu wawili. Ok nyal. Haiwezekani. Amen. Amen. Koro winji ne kaka Nyasaye ono. Elewa vile Mungu ni muujiza. Matin sanja matin no. Kidogo hicho kilichosalia kwenye kiganja. Kuong ilos na mondi. Niandalie kwanza. Ae kelna. Kisha uniletee. Kanye ma ji were gi Nyasaye e tiyo. Hapo ndipo watu wanaachana na Mungu kwa kutumikia Mungu. Amen. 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 Kanye ma ji thoth ji were ga gi Nyasaye. Hapo ndipo wengi wanaachana na Mungu. Ma ji wacho ni mano ok dwond Nyasaye. Kisha mtu aseme hiyo sio sauti ya Mungu. Amen. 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 Kata kuom ranyisi, Hata kwa mfano, joma puonjo nyithindo e skul secondary ka. Hawa wanaosomesha watoto kwenye chuo kikuu, kwenye shule ya upili. Nyasaye otimoni ng'wono mibedo gi school fees e lweti. Mungu amekuneemesha ukawa na karo mkononi. To un ji abich. Na mko watano. Ng'ani nigi school fees, ng'ani nigi school fees. Huyu ako na karo, huyu ako na karo. Sirikal be tinde oriembo nyithindo. Serikali pia wamekasa, wanafukuza mtoto, watoto wanarejesha nyumbani. To kaka un ji abich gi te. Jinsi mko watano nyote. Nyasaye dwaro school fees ni te. Mungu anataka karo hili lote. Amen. Amen. School day on next week. Shule zafunguliwa wiki ijayo. Ka Nyasaye wuoyo gi ji abich gi tano dwaro school fees no, odwaro kuom ng'ato ka ng'ato. Mungu anaponena na watano hawa anataka karo hizo kutoka kwao. Diyud ng'ato achiel kata ji ariyo. Waitapata mmoja ama wawili. Amen. Amen. Ema nyalo golo. Ndio wanaweza toa. Nikech kanyo ji were. Kwa sababu hapo watu wanaachana. Amen. Amen. To mama ni nerie. Huyu mama alikuwa na busara. Sanga manodong' matin ni. Kidogo hicho kilichobakia kwenye kiganja Okwongo tiyo. Alitumika nayo kwanza. Amen. Amen. Ma janabi ochiemo. Hadi nabii akala. Amen. Amen. Koro Nyasaye mar warruok be wuoyo ga. Mungu wetu huyu wa wokovu unena. Kaka mama nopuonjowa. Vile mama alitufundisha, Step ka step. Kila hatua Nyasaye wuoyo. Mungu unena. Kata idhi lem iyud ka chunyi ler ahinya. Hata uende uombe upate moyo wako iko takatifu. Nyasaye chopo kodi e tich. Mungu anatimia nawe kwa kazi. Amen. Amen. Tok kiselemo ahinya. Baada ya kuomba sana, Nyaka onyisi ni tim kama. Shati atakwambia nenda ukafanye hivi. Amen. Amen. Dongo mama nochamo mopuonjowa tiyo ne Nyasaye. Si mama anakaa kama ametufundisha kutumikia Mungu. Koro achopo mana matin. Sasa ninatimiza tu. Kata kiwuotho. Hata unapotembea. Ang'e ni Nyasachi no wuoyo. Najua huyu Mungu ananena. Ambe mara wuoyo. Nami wangu ananena. Amen. Amen. To samoro wuoyo matek winjo. Saa zingine ananena tofauti inakuwa kigumu kuelewa. Amen. Amen. Ikwayi gimoro mi winj ka chalo gima mano ok Nyasaye. Unaomba kitu mpaka uhisi, huyu si kama Mungu. Amen. Amen. Ka Ibrahim to nyathine achiel ma en ema nokelo, ema chako dwaro. Kama ni Ibrahimu mwanawe wa kipekee ambaye Mungu alimpa, ndio tena Mungu anataka. To ka ng'ato winjo Nyasaye to jawe. Na Mungu akimwelewa Mungu, yeye ni mwenye heri. Amen. Amen. Ka ng'ato winjo dwond Nyasaye tiyo. Mtu akielewa sauti ya Mungu inafanya kazi, To jahawi. Yeye ni mwenye heri. Kanisa kata ji mang'eny. Kanisa hata watu wengi chopo ga e Muma wacho kik idhi e nyim Nyasaye gi lweti nono. Mano to ji nigo karibu te. Wanatilia kwa agano ambayo imeandikwa usiende mbele ya Mungu na mkono mtupu. Hiyo watu wote hutimiza. Kata sani dong ji oting'o ya. Hata sasa hivi si watu wamebeba. To Nyasaye mowuoyo ka ji obet kama. Na Mungu akinena jinsi watu wameketi hivi. Ji matin ma winjo dwonde. Wachache huelewa sauti yake. Amen. Amen. To joma winjo dwonde go. Na wanaomuelewa hao dhi kama bor. Huwa wanakwea mbali sana. Dugo Daudi. Kweli. Nikech chi liel cha. Manake yule mjane. Dine ok owinjo dwond Nyasaye. Kama hangelielewa sauti ya Mungu. De gichamo mok gicha ae to githo. Wangekula ile unga yao kidogo kisha wanakufa. To nikech nowinjo gima Nyasaye owacho ne. Kwa sababu alielewa sauti ya Mungu. Amen. Amen. Notimo. Alitenda. Ae kosetimo. Akishatenda. To Elija be ok odhi. Eliya hakwenda. Amen. Amen. Koro gin ji adek to gichiemo pile. Sasa wako watatu wanakula kila siku. Dumo dong ne Yesu. Dumo kwa Yesu. Koro gichiemo pile. Wanakula kila siku. Gimomiyo gichiemo pile. Mbona wala kila siku? Nikech ne giwinjo dwond Nyasaye. Manake walielewa sauti ya Mungu. Dumo dong ne Yesu. Kwa Yesu. Mama cha noyie mondo otim kor Nyasaye mondi. Yule mama alisadiki afanye upande wa Mungu kwanza. To kanisa mar Nyasaye. Kanisa ya Mungu. Waro maler maler. Wokovu kamilifu. Ng'ato nyaka ti. Mtu sharti atumike. Amen. Amen. Kendo ng'ama ok ti be ok dhi e polo. Asiyemtumikia Mungu huendi mbinguni. Amen. Amen. Kata igolo jochiende nying Yesu. Hata kama unatoa mapepo katika jina la Yesu. To ok idhi. Huendi mbinguni. Amen. Amen. Tiende gin gik momakore. Ni mawili yameshikana. To wach mawacho ni mondo ing'e Muma. Ili jambo pia imeandikwa kwenye agano. Amen. Amen. Muma wacho niya. Agano inaeleza. Jobaasa gi ok wena ji moso chike iti. Jobaasa. Wabaasha. Simuache watu watege masikio waelewe maneno. Sayo. Na wasii. Amen. Na wasii. Amen. Muache kugawa bahasha kwanza. Ka ok iti. Usipotumika polo be ok idhi. Mbinguni huendi. Chunyi to ler ndi. Moyo wako iko takatifu. Amen. Amen. To polo Mbinguni be ok idhi. hauendi. Mano e kaka ondik e Muma. Hivyo ndivyo imeanakiliwa kwa Agano. Mathayo Mathayo 25 30 ang' nisom. 25 aya ndogo 30 tutasoma baadaye. 31. 31 tutasoma baadaye. Ibiro somo. Itasomwa Chieng' bura mogik. siku ya hukumu ya mwisho. Amen. Amen. To Muma wacho niya, Imeelezwa ni ka ng'ato dwa bedo jalemo maber maonge mbala. mtu akitaka kuwa mwombezi mzuri bila wa. Amen. Amen. Mano to ndike Jakobo. Hii imeandikwa kwenye Yakobo. Ni kidwa bedo jalemo maber maonge mbala. Ukitaka kuwa mwombezi mzuri bila wa, To wach mokwongo neno la kwanza, nyithind kiye. lisha yatima. Amen. Amen. Wach mar ariyo La pili, mond liete. wajane. To Muma nowacho niya, Agano inaeleza ni e chandruok gi. kwa fedheha zao. Amen. Amen. To kik wiyi wil Usisahau ni Muma ondiko ni mond liete gi nyithind kiye mag Nyasaye. Agano imeandika yatima na wajane ni wake Mungu. Amen. Amen. Koro kikonyo nyathi kich tikonyo. Unaposaidia yatima wasaidia nani? Amen. Ichopo ir Nyasaye direct. Umefika kwa Mungu dhahiri, E kaka ondiki ndivyo imenakuliwa. ni jalemo kidwa bedo jalemo maber maonge mbala Muumini, ukitaka kuwa muumini mwema asiye na waa e nyim Nyasaye Wuoro mbele ya Mungu Baba, to nyaka ikony nyithind kiye gi mond liete sharti usaidie yatima pamoja na wajane e chandruok gi. kwa fedheha zao. Amen. Amen. Mano itieko kod tich. Hapo umekamilisha upande wa kazi. To Muma otieko niya, Gani imekamilisha? ni kiritri maler ne piny. Ndiposa ujitakaze vyema kwa ulimwengu. Koro ok ni chuny. Sasa inarudi moyoni mwako. Amen. Amen. Oh, iwere. Sasa haviachani. Amen. Amen. Ng'eni wan samoro warito ni mond liete malich. Sasa tuwakazia wajane. Ritwa. Amen. Linda neno. Ritwa Nyasaye. Linda neno la Mungu. Rit. Kik ibed chine mambo Usikae mjane mwenzako na upuzi. To tok yalo nini ok ipenje ni to be in gi sukari. Baada ya kumhubiria, tumuulize, je, una sukari? Amen. Amen. Tok iseyaone kamano. Baada ya kumhubiria hivyo Ber. mzuri, To penje fee balance. mswali ile karo ambayo amesalia nayo Mondo ichop go wachino. ili utimize nayo hiyo neno lako. Amen. Amen. E kaka dhi. Ndivyo inaenda. Amen. Amen. Onge njia ya mkato onge. Hakuna njia ya mkato. Hallelujah. Hallelujah. Kidwa dhi e polo Ukitaka kwenda mbinguni, nyaka iti. sharti utumike. Amen. Amen. Jomoko gino osesomo kod penjo ni to jadhola mane jadhola mane ochiwe Gomez cha dong' nodhi e polo. Wengine wamesoma agano wanajiuliza hapo, si yule wa ukoma mwenye alikuwa anakula chini ya meza si alienda mbinguni? Nodhi e polo to Abraham ema noting'e kore no. Alienda mbinguni japokuwa ni Ibrahimu alimbeba kwenye kifua lake. Nodhi e polo marach jawi polo marach rama. Alienda mbingu mbaya mwana wa mlili. Abraham nosiko ting'e ni. Yeye Ibrahimu alikuwa amembeba kwenye kifua yake. To Ibrahim no ne tiyo. Na kina Ibrahimu walikuwa wanatumika. Amen. Amen. Kidwa dhi e polo Ukitaka kwenda mbinguni, ka chunyi osebedo maler to ti. ukisha kuwa na moyo mtakatifu, tumika. Amen. Amen. Kendo kik itimri mtakatifu ahinya ni itiyo ni mano ok michni. Usijifanye mtakatifu sana ati kutumikia Mungu si kipaji chako. Kanyo onge mich ng'ato. Hapo hamna kipaji. Kanyo Nyasaye gwedho ji te. Hapo Mungu anabariki watu wote. Amen. Amen. Niang' kanyo jowaro kanyo weya maber mana kod injili kono. Ati mimi hapo imeniacha mimi niko kwa injili tu. Amen. Amen. Joma nwadhi ka liende wuonwa Mahach dong' nuwinjo. Wenye tulienda nao kwa mazishi ya Arch, simulisikia? Dong' noja injili. Alikuwa kwa injili. Dong' nuwinjo neno. Simulisikia ushuhuda. Ma kijana moro wacho ni an ok aluonge ni wuo nowadgi wuonwa an aluonge ni wuonwa. Mimi simuiti duka babangu na mwita babangu. To waonge kode e kanisa ka. Hatuko naye hapa kwa kanisa. Ji otimo neno nyaka joma ne ok wanie wuo. Watu walishuhudia hata wenye tushiriki nao. Amen. Amen. Koro noyalo injili gi koni Alikuwa anahubiri juu upande huu to piny kocha be oloyo. na huko chini pia ameshinda. Duka dong' Yesu. Kumbe Yesu. Opuonjo elando ja injili Yeye ni mwinjilisti tochulo ne nyithindo moko school fees. analipia watoto wengine karo ya shule. Amen. Amen. Ja injili. Mwinjilisti Be ok ochako ka kanisa nochako chon. si ati ameanzia kama kanisa ni walianza huko kale. Amen. Amen. Koro onge njia moro. Sasa hamna njia ingine. Kendo wadhi e polo. Ukitaka kwenda mbinguni, Winja winja dwond Nyasaye ae titi. tii Tii sauti ya Mungu kisha utumike. Fanya upande wa Mungu kwanza, itakuongezekea. Amen. Amen. Hata hao wajane tuko nao. Amen. Amen. Kuwa wa busara. Amen. Kuwa na busara hata ukiwa peke yako. Saa zingine unatembea, unamtembelea. Amen. Amen. Saa zingine umebeba sukari kilo 2 umemtembelea. Mfundishane neno la Mungu. Kisha unamwachia. Umetimia kwenye jicho la Mungu kamili. Amen. Amen. Maana vile Mungu ameandika, wajane na yatima ni wake. Yule mjane angekufa, na Mungu aliyemuona akatuma nabii. Nabii angekula tu sababu alikuwa analishwa. Kwa sababu Mungu alikuwa na neno na mjane, ilimlazima tume nabii aende. Nabii alipofika sharti angenena. Amen. Na yule mama pia sharti angefanya upande wake ya kusikia sauti ya Mungu. Akishasikia akatia akaleta. Amen. Amen. Akishaleta haikuisha. Amen. Amen. Sasa wale wanaishi na mayatima. Amen. Amen. Watazame. Hawakosi chakula. Amen. Amen. Hawakosi, nimeona. Amen. Amen. Hata mjane aliyesalia pekee. Mwingine mke wangu alimpa leso kule kwetu. Anasifu nami Yesu na hajaokoka. Yeye ni wa SDM mkubwa. Nikipita karibu na boma lake nikienda nyumbani, ni leso tu alipewa. Anasifu nasi Yesu sana. Vile nilikuwa nyumbani, nasikia mwananiita kwa umbali, ndugu Yesu asifiwe. Amen. Amen. Kitu kidogo tu. Amen. Amen. Na hiyo ndiyo siri. Usipomtumikia Mungu, Yesu anasema siku ya kiama atakaporejea na malaika wake ndiye atasanya watu wote, kondoo upande huu, mbuzi upande ule. Kisha Yesu atawafukuza mbele yake. Yesu anawaambia, nilipokosa chakula hamukunipa, nilipokosa mavazi hamukunivalisha, nilipogonjeka nikawa hospitali hamukunitembelea. Na wakati gani mfalme mdogo yule uliyemtendea ulinitendea? Amen. Amen. Sasa nyinyi ondokeni mbele yangu. Haleluya. Mbona ya kutoa nje hao mapepo ulikuwa unawatoa? Nini mwatoa nje? Hawakuwa wanatumikia Mungu. Amen. Amen. Ndiposa ufalme wa mbingu imewaacha nje. Waliacha yatima na wajane. Kanisa zingine zile zimekuwa sana. Unapata kunaye upande ya wajane na yatima. Amen. Amen. Nawe pia anza. Usikuje kutukodolea jicho kwamba mbona mfanye upande huu. Anza wewe. Wewe. Enda tu tenda. Hata kama ulifanya Nairobi ama wapi, utamuona Mungu. Amen. Amen. Asiyefanya hivyo haendi mbinguni. Mbinguni unaenda na roho safi na kazi. Hata ukikuja uombe usikie umeenda sana. Amen. Amen. Mpaka Mungu akwambie ndio ulifanyie hivi. Amen. Amen. Ndiye anapita nawe. Nilipokuwa natoka kwetu, ndio nakuja kama mimi mtu mkubwa. Sikuwa nimekuja Nairobi. Nikanunua mabati. Mtumishi wa Mungu, mchungaji alikuwa anajenga. Nikaenda nao kwake. Naenda magotini chini ya mti. Tukaongea. Nakwambia huko Nairobi watoto wakuli. Hakuna mwelekeo vizuri hata waendi. Mimi ndio naenda. Amen. Amen. Mke wangu aliniita huko. Kwa sababu mke wangu ndiye alikuwa na kazi. Sisi kutoka kwa babu zetu tulikuwa tu wavuvi. Sasa najaribu kuvunja hayo madhabahu. Amen. Amen. Moyo wangu mtakatifu, sifanyi dhambi. Amen. Amen. Kuna kitu lazima nipitie. Akanena nami. Ukienda Nairobi, kamilifu. Watu wameokolewa wengi, lakini wakamilifu ni wachache. Uwe mkamilifu na utumikie Mungu. Kazi inakuja kufanya siifahamu. Nikaenda magotini chini ya mti, akaniombea Mungu. Akaniwekelea mkono kwenye kichwa. Akanena na Mungu, nikaondoka. Sasa hata siku sijarudi saa. Sirudi saa hii. Amen. Amen. Mimi sirudi saa hii. Bado niko hapa. Mbona nasoma hapa? Amen. Amen. Watu wananitengeneza tu nikiwa hapa. Tulinena. Watu wengi hawakai hapa. Wakupenda hapa yupo. Oh, maadui walikataa. Kama niko hapa, kuna kitu nimesimama juu yake. Amen. Hiyo ndio nimeshika. Sitaki niwe mtu wa kwenda kando kando. Sababu sitaki kurejea nyuma. Amen. Amen. Kama mtu amtumiki Mungu, hata maisha yake hapa. Amen. Amen. Wacha ile tunaenda. Hii hapa. Lazima uone yeye ni mtu yule hohehahe. Mama ndo mnuku ni Simama alifundisha mambo yote. Kaka no chako. Bila alianza. Ko imanawi. Chenye nilielewa. Nika saini kwa koka. Kila hatua Mungu alikuwa ananena naye. Kisha anatenda. Mungu na Yesu. Kama atoksika na ndiye. Tuadumu kwenye alikuwa. Kote ndo Nyasaye. Akifanya sauti ya Mungu. Mungu na Yesu. Ndio kaja sai Mungu ni tena kama wewe tena tena. Wapingo. Usipinge. Mungu na Yesu. Wapingo. Usipinge. Tena. Nyasaye ndiyo mange. Mungu ako na njia mingi. Niliposhuka pale kati basi asubuhi. Ninashangaa nimerudi sasa pale kati basi naona leo vile nakaa nilikuwa nashangaa nimerudi vizuri. Siku hizi nikiangalia najiuliza huyu kati basi ilikuwa mzuri wakati ule. Nilishuka kama bado taa zinawaka. Sikuwahi kuja. Amen. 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 Siku ile ninaipiga na roho yangu. Amen. Amen. Sababu Bwana amenitengeneza. Amen. Amen. Mtu akimtumikia hapa mjukuu Guga. Hapa tunachukua mali tunapeleka nyumbani. Haturejei kule nyumbani na mkono mtupu. Hapo ndio tunasanya mali tukipeleka. Sababu mfalme ako na mali. Amen. Amen. Tunataka kutumika. Wale wamesadiki. Tuinuke juu. Kama mtu anatukuza Mungu na bahasha zipeanwe. Kama mtu hajapata bahasha, chukua hilo bahasha. Fungu la 10 na matoleo mengine. Fanya vile Mungu amekuagiza.